Apako Yesu kodi jawinjo gokinyi masani ma Nyasaye olosonwa mondo wachak wayudre kodi e thuolo mar okinyi ma kawuono mar wuok tich. En ng'wono maber mondo Nyasaye olos kodwa thuolo kendo. Nyasaye ok nyal kelowa ka onge gik mabeyo ma Nyasaye ochanoni nyaminwa kod owadwa. En wik maber mopogre kod wige mosekalo. Kendo men wik mar hono. Awuoyo ni wigni en wik mar Pasaka ma jawar Yesu Kristo nokalo kuom weche matek, tembe mang'eny, lwenje mang'eny kod midhierni mang'eny. Omiyo kawuono kaw thuoloni owadwa kama intie mondo walam kod Yesu, mondo wawinj ane weche ma Nyasaye opangonwa e thuolo mag kinde mag wik mar Pasaka ka, kendo wanalam kod Yesu. Agoni erokamano Nyasaye moloso thuolo kod okinyi mar wuok tich masani. En dwaro ni Nyasachwa mondo ichiewa kipogowa kod nindo mager, kendo kipogowa kod tipo mar tho. En ng'wononi nikech imiyowa muya. Nyasachwa kwachiew, ng'ato ka ng'ato nikod chenro. Owadwa nok nyaminwano, sagi oseromo mondo giwuog gidhi e kibarua. Nyasaye ma jarit ji, mak aksidende kod gik manade ma jachien nyalo kelo nyimgi. To akwayi ka dhano ruodhi Sabato, Jehova ber mondo iber kodwa, to weche duto mwadwa wacho ibedie e nying Yesu Kristo. Amen. Apako kod Yesu, jawinjo kama intie. Ang'eyo gik madongo ma Nyasaye opangonwa gokinyi masani, kendo ang'eyo ni Yesu in kod teko mar timo gik malich. Kawuono adhi somo kodi matin e kitabu moro ka. Wadhi somo e kitabu mar Zaburi 70. Kendo wiye malo wacho ni lemo mar kwayo konyruok. Kawuono Nyasaye oora e wik mar Pasaka. En thuolo mondo ng'ato man kod wach moro machando chunye mondo ochomgo Nyasaye. En kinde mikwaye konyruok. Be nitie wach moro minyalo kwayo? Be ineno kuma konyruok mari nyalo wuokie? Wik ma Yesu ma wuod Nyasaye nong'iyo polo kod piny, kendo kama nopare Nyasaye wuon, sama nomake kichwade kod boka. Wik ma rembe nochwerie. Wik manobatisae kod ayanje kod lwenje mang'eny. Wik mopogre kod wik misebet kiwinjo weche mag Jehova. Wik ma dhano ikore. Kendo nitie joma wuok tich ang'wen, tich abich, ka gidhi e sherehe mopogore. Wigni oting'o gik mathoth. Nitie joma osepango dhi Mombasa. Nitie joma dok neno jonyuol gi dala. Nitie joma osetimo sherehe gi kuonde ma gidhi time. To ndiko lero, bedie kod wach moro minyalo kwayo Nyasaye. Wik ma Yesu nokwayo wach moro kuom wuon-gi, sama ne masirni kod lwenje kod weche matek ne nie nyime. Momiyo ka Nyasaye ora kawuono, to oneno chuny dichuo kata chuny dhako, chuny nyathi achiel, moro mani kod rem kamar Yesu, kendo ma wach moro chando chunye, manyalo gombo ni ka nitie Nyasaye manyalo duto, to onyalo tero ne ywakne. Wik ma pi wang' Yesu nowuokie. Be kawuono nitie wach moro gokinyi sani, kata ka dhano ikore dhi e dala, kata ka wigni dhano dhi e sherehe mopogore, to into nitie wach moro minyalo kawo adimba, minyalo pimo ni Jehova Nyasaye man gi teko, manyalo gik moko duto. Apako kod Yesu wadwa. Be ineno ka wach makelo ni
inyalo kete dier mesa, inyalo kete dier ot. Ni nitie wach ma mirima oseloyigo, wach minyalo kwayo Nyasaye. Mirima nomako Yesu sama noneno ka boka kod lwenje matek nochomo ngimane, sama nobatisa e nyinge mopogore. Samoro kata kiwuotho to nitie nyinge mosemiyi, nitie lwenje isebet go. Yesu nobedo kod lwenje, kendo wachno kende nomiyo chomo Nyasaye tir ka mirima ohinge. E kinde mag Pasaka kama, e wik mawuoye mar Pasaka ni, be ineno ka nitie wach moro machando chunyi minyalo miyo Yesu kawuono modhigo ma othogo ka oting'o mzigono. Kawuono Yesu dwa kawo mzigo me wach manomake kod bura sama noneno ka piny omoko. Nowacho nodwa kawo mziki owadwa kata nyaminwa. Iwinjo nade? Be neno mzigo misemiyo Yesu? Be in gi wach moro ma Yesu dhi thogo e msalaba? Be nitie giminyalo ting'o ma imi Yesu? Kata ka ibet piny, nitie wach moro maber machalo mzigo minyalo twe. Iwacho ni oyo kamichande Yesu ni ibro chanda kod Yesu. Monda miye mzigo, obed mzigo mar tuo, obed mar chan, obed mar lweny, obed mar koko, mzigo manade kata mag dhoho, mzigo ng'ato nyalo ting'o mamigo Yesu mondo dhigo e msalaba. Be nitie wach moro nikech Yesu no kawuono dhi kwayo Nyasaye wach moro. Agombo wadwa ni inyalo ting'o mzigo ma in go. Imi Yesu seche modhi e kwayo mare mondo tiek wach mosebet ka chandi kuom higni mang'eny. Me wach mokela kawuono gokinyi mondo apim ni nyaminwa kata wadwa ni Yesu oikore, odwa kwayo Nyasaye wach moro. To bende in go wach moro minyalo tero ni Jehova kawuono. Yesu dwa tero wachni, to in to be nitie wach machandi? Be nitie wach mineno? Be ineno kumiremi? Be ineno gima dhi gi ngimani? To kata kodhi gi ngima dala, kata ngima nyithindo, remb Yesu nigi teko. Kawuono Yesu dwa tho kodgi te e wigni sani. Me wik mar hono opogore kod wige mokalo wadwa. Nyaminwa in mibet pinyna, wigni we kawe ka wik moko. Me wik malich moloyo ma ka ng'ato dembore e nyim Yesu, ka ng'ato dembore e nyim Nyasaye maduong', to nyako ne ber. Me wik ma Yesu biro chiere kod gik madongo. Omiyo awacho ni owadwa kata nyaminwa ni tera ne chuny mos kendo kawa ne mzigo ma in go. Nikech Yesu mwabro lamo kawuono en kod teko mar timo gik madongo kuom ng'at mokwayo, ok ng'ata ng'ata. Memo mi ndiko wacho lemo mar kwayo konyruok. Ere konyruok mineno minyalo dwaro e nyim Nyasaye? En konyruok mane ma kawuono yudo thuolo to inyalo neno? En mar nyithindo, en mar dala, en mar mamau, en mar tuoche, en mar tich, en mar ohala. E wik mar Pasaka ni bedie kod kwayo maber mondo yudie konyruok. Giminyalo kelono ema Yesu biro kawo. Gimidwa kwayono ema Nyasaye ochiko ni ite. Bedo wach moro mar konyruok, en warruok. Ang'o midwaro kawuono? Ang'o midwa kwayo? Owadwa kata ka wane wik mar Pasaka, wik ma Yesu kalo kuom tembe mang'eny, wik ma Yesu jitolea, wacho nodwa kawo mzigo wa. Kawuono odwa kawo mzigo mar ng'ato. En ang'o minyalo kwayo? Owadwa wuoyo kodi mos. En ang'o ma in go? En ang'o machandi? Nyamino en wach mane? En mar dak kama intieno? En mag lwenjego? En ang'o minyalo kwayo? Ang'o midwaro e konyruok? Jehova chiko ite. Kata ka wuoyo sani, be ineno ka gino dhi kod ngimani? Dhano dhi e Pasaka, to be nitie wach ma in go ma kata kidho mtoka to inyalo kwayo Nyasaye kama intieno. Gokinyi masani nitie chenro mabeyo ma Jehova okete mesa. Orito joma dwa or application, joma dwa kelo kwayo magegi.
bedi achiel kuom jogo dhano ma Nyasaye dwa konyo sani. Aneno ka ji to ikore, kendo dhano no kod kwayo. Nitie joma tuo, nitie joma dwaro tich, nitie joma dwaro ohala, nitie joma dwaro ndoa, nitie joma dwaro nyithindo, nitie joma dwaro promotion, nitie joma dwaro nogedi, nitie joma dwaro dog dala, nitie joma lemo ni jonyuolgi, nitie joma lemo ni nyithindegi. In kod kwayo mane gokinyi, nitie joma dwaro warruok. Apenjo wadwa kata nyaminwa, bedie kod kwayo moro e kinde ma Yesu kawo mzigoni ma inyalo tero ni Yesu ratiro mondo pimo ne Jehova wachno. Memo miyo wuoyo kodi mos. Be ok adwa ni mondo ateri haraka. Adwaro ni mondo winjoni obed malach. Bine gima ber monego iter, bine gima ber monego ikwa, bine gima ber monego iyudi. Memo miyo ateri mos wadwa, nikech ang'eyo Nyasaye mwawuoyo kuomeni. Ang'eyo Yesu no kaka okalo, ang'eyo chandruok mosekale, ang'eyo buche mokete, ang'eyo kaka Pilato giro ng'ado ne buche matek. E kinde ni to amua ni nyaka piny yud resruok, mana piny en in. Be nitie kwayo moro kawuono minyalo miyo Yesu odhi gowe msalaba kwago wuon-gi? Be wach mosechandi no, mano to wach moseteri kasara, wach no osemiyo chunyi tindo ol, wach no osemiyo isewuotho, wach no isepimo nosiepe, be isepime ni minu monyuoli. Wach no kende nitie jirande misegogo mbaka, nikech en wach mosebet ka chandi. To kawane wik mar Pasaka ma remb Yesu dwa chwerieni, wigni be inyalo kawo wachno kawuono ka message ni oloyi. Be wachno wach ni adwa tero ni Ruoth, nikech awinjo ni nitie na thuolo ma ng'ato nyalo kwayo go konyruok. Abe megi mosechanda kuom kinde mang'eny, mano wach moseteri kasara, be en wach mosemi pi wang'i owuok. Wachno kende osemiyo selemni isetime kata tweyo, kata ka kesa isedhi. Wachno osemiyo isebet gi siandani kitemo thiedhi kata kipiny. Wachno osedhi kod chunyi, be wachno osemiyo isedhi kasara. Wachno kende tinde ji oloke kambaka. Be neno Nyasaye makelo konyruok? Be neno ng'at manyalo miyi konyruok? Memo miyo Zaburi 70 kema Nyasaye ora ni kawuono resi. Ndiko lero achiel niya, a Nyasaye resa, reti piyo mondo ikonya, yaye Ruoth Nyasaye. Jehova nyalo resi. Ok anyisi ng'at maonge resruok. Jomoko nyoor piny Mombasa, Tanganyika, Kitwe, Alego gi pinje mopogore. Aori kuom ng'at mane gi teko, Nyasaye mane gi resruok. Onyalo reso ng'at madwaro konyruok, ng'ama mirima oloyo kawuono. Owacho nodhi gi Yesu, kendo omako riaw Yesu, kendo owuotho kod Yesu. Chunya oselokore, oseneno Yesu. Kendo e kinde mag Pasaka gi, ka Yesu kawo mzigo to wacho no kodong', ng'atni nigi thuolo mar Nyasaye wach moro, ka mirima oloye koneno wach modwaro. Be iseneno gimidwaro? Be wang'i neno wach moro e kinde ma ne wik mar Pasaka ka? Be ineno giminyalo yudo? Remb Yesu koro nitie. Me wik mochandie Yesu, me wik mas athirni kod tongo chwowe, me wik mochwade kiboko. Be ineno ka mzigo ni inyalo riwo dichiel mondo ukwago Nyasaye maduong'? Nitie Nyasaye manyalo biro mondo resi. Wawuo kod ng'at mane godwaro ma chunyo neno Nyasaye. En nyaka onyis Jehova mondo reti, kendo odwaro konyruok ne nyim Nyasaye. Be mari ni inyalo tero kawuono kata gokinyi sani? Sama wuoye ni be ni neno wachno, inyalo kete wi mesa. Wachno inyalo keto kata dier ot. Wadwa inyalo mako kata TV. Wachni kende inyalo golo nyithindo kuonde ma gininde. Iwacho ni kawuono me wik mar Pasaka, message ni ok dhi nono. Wadwa tero kwayo wadichiel. Me wach minyalo chungo ne dichuo, kata ka pod onindo e piny, te wacho ni chung malo. Nitie wach manie wi mesa mowinjore wakwa Nyasaye kawuono, nikech Jehova chiwo thuolo mondo wachni owuoye maler, kendo wachni mondo terni. Unyalo tero wach kaka joot. Wachni inyalo lame Jehova kata ka sani rumo madhi e tich, to inyalo gocho ngi pinda kachiel
mi mul TV kama intie iwacho ni kata ka adhi to message no masewinjo no an gwach moro anyalo kwayo mani nyalo mako go TV iwacho ni jawar kata kidhi msalaba ti par dala wa par nyithinda ipar tija ipar ohanda ng'ato nyalo kawa tua onyalo wacho ni kata kadhi ing'eyo no warruok na nolala inyalo duoko na warruok grembino ng'ato nyalo kawa tua kata ka sa oserumo owinjo ka muda ne dhi matek onego ring kare mar tich to kata kiwinja kata ine gari kata kama ine ndege kama intie miwinjano nyaki nyalo kawa tua kuom Yesu mawuoyo kuome e thuolo mar Pasaka kama Yesu dhi gonyo ji rembe no ok nyalo dhi nono obiro kelo konyruok maduong' ne dichuo kata dhako ng'ama oyie kata obed nyathi Nyasaye dhi yawo yo. Iwinjo nade kijana? Ine ma tarik 26 idok e skul, ine manyi loro college nyoro, ine mowinjore dhi e university kata ka jonyuol pod chunygi tek, ine midwaro future mar ndalo mabiro. Be inyalo kawo wach moro e Pasaka sani mondo idhigo mae wach manyalo migo chongi piny kendo wach ni inyalo kete msingi inyalo gure kawuono mi wach no wach makaw kawuono ni bro konya e kinde mabiro gime kawo no ken wach kawo Jehova ratiro me wach mapimo ni sani bedie kod wach moro minyalo kwayo Nyasaye kore mondo kel konyruok. Awuoyo gi ng'ama dwaro konyruok kende ok ng'ata moko dwaro konyruok. Be ineno kumidwaro konyruok no nitie ng'at moseikore ma Nyasaye dwa gwedho, nitie ng'ama moseikore midwa ting' malo, nitie ng'ama moseikore midwa chang sani. En konyruok mane kema yiero nyalo tamigo ikia gimidwa kwa Nyasaye wapimni wach machando chunyi no. Nitie daktari maduong' nyinge en Jehova, yani Nyasaye wuon en mane wi mesa sani en muwuoyo kodi mopogore okalo bishop ma okalo cardinal okalo pastor wach mawuoyeni awuoyo kuom wach Jehova mano inga ka dwaro kelo konyruok ang'eyo joma chandore anyalo dhi mondo amigi konyruok aonge kod teko awuoyo kuom ng'at manigi teko makigochonge piny kama intieno machunyi ma iyo nene to inyalo resi kinde mag Pasaka. Iwinjo nade owadwa? Iwinjo nade nyaminwa? Be ineno kumidwaro konyruok? Ineno kamotwe ino? Be ineno kaka idakno? Ineno ngimani no? Ineno tuo mosechandi no? Apenji be ineno gimoro? Nikech Jehova e wuon konyruok. Koro apenjo gimineno no. Ang'o mineno? Maka thuolo e oyudore. Kawuono wadhi lamo Nyasaye. To inyalo chiwe ratiro e nyim Nyasaye malich. Me wach maduong'. We wasom kodi kitabu mondo wayud resruok kawuono. Ndiko lero ariyo niya. We joma dwaro ketho ngimani wigi okuodi mi ng'eng' nono. Bende jogo ma giyo kamor ni ohinyora onego duok chien ka wigi kuot. Nyasaye magolo wich kuot nitie. Kendo jok manyo kedo kod ngimani mae momi Yesu biro. Ben momi Yesu dhi msalaba. Nitie jomo sebet kaluwi. Kendo ngimani ok gidwan mondo dhi maber. To wigi nyalo kuot kigochonge piny. Wigi nyalo kuot ka Jehova neno pi wang'i. Wigi nyalo kuot kiting'o lweti malo. Nitie wich kuot magiboro yudo. E nying Yesu Kristo jok mosebet kalawi karo joma kilawo mondo keth ngimagi. Kata be nene piny Nairobi ka to pod ilawe. Kata en mana Mombasa, kata en dala ma Kisumu, kata Eldoret, kata idak Busia, kata idak Siaya, kata in mana piny Bondo, kata piny Alego, kata in Game, kata in Ugenya, kata in Bondo, kata yudori e piny South Nyanza, kata in Migori, kata in Homa Bay, iwinjo kata in piny Kisii kaminenano. Awuoyo kodi kata inena Narok kanyo. Nitie ng'ama lawo ngimani kendo osebet kodwan mondo ngimani okethore. Wachno nyomiyo Yesu Kristo mawuoyo kuomeni oneno ka piny omoko joma kilawo ngimagi okawo mzigo gi mondo dhigo i msalaba. Be inyalo dwaro konyruok kawuono
Kineno ngima ma intieno, kineno tuoche moseluwi, kineno tuoche maluwo dalagi, luwo nyithindo, owadwa, be ineno kilawi, be ineno kidwa ketho ngimani. To wi jogo nyalo kuot. Osiepna wigi nyalo kuot kiyie kuom Yesu. Nyaminwa, wi jogi biro kuot e thuolo ma Pasaka. Kawuono ema Yesu ora. Nitie jomilawo. Nitie joma jasigo luwo. Kochako tich tiketho. Kondike tiriembe. Kochako ala tigo piny. Yesu Kristo mirimo loyo. Mano wuod Nyasaye yie. Owacho nodwa ting'o mzigo mar dhano. Odhi goyo msalaba. Boka chwalde. Igoye kod nyoroche. Lwete ni otwe. Wenge ne chwo. Asere chwoe. Owacho no oyo. Okowe ichieno. Ong'eyo no wasigulawi. Iwinjo nade owadwa. Be ineno wach milawigo no. Mani gogo chonge piny. Nyithindo inyuolo ilawo. Machielo nyoti jokethre. Machielo onge tich. Nyako machielo onge dak. Oto twere. Onge kwe. Nyithindo dogo gore kendegi. Yesu mirimo loyo. Owacho no oyo. Kawe odni kwam. Biro na ot wadwa. Iwinjo nade weche mawegi. Gik mokelo Yesu. Modhi goyo msalaba. Onyalo ting'o mzigo mar ot. Kawuono godhiambo sani. Gokinyi sani. Memo miya wuoyo kodi wik mar hono. Me wik malich. Ma Yesu timo gik madongo. Odhi goyo msalaba. Ting'o gi. Odwa kwa Nyasaye wuono. Mondo dhano dong' thuolo. Ithiedho mae. Ithiedho kansa. Ithiedho. Onge. Tuo machielo luwo machielo. Nyo inaga kan, sani nyo ina Opell, nyo duoki nyaka Kenyatta. Itemo nyaka gi private. Tuochego Yesu dhigo, odhi kwa Nyasaye, ting'ore, odwaro ng'ama jani nobedi jachir kawuono, wacho no oyo, ating'o tuona. Tero ni Yesu kinde mag Pasaka, Yesu dwa dhigo, wadwa kata nyaminwa. Be wach ma wacho ni ineno. Kinde mag Pasaka, dhano to ting'o ruedhi. Moko ting'o rombe, moko ting'o diek. Idhi yang', igonogo Yesu erokamano. Ang'o miting'o kawuono? Jomoko ting'o fea, senyiewo lewni mabeyo, gidhi go pacho, moko dhi ga out, moko dhi Mombasa, moko dhi Naivasha. Dhano dhi kuonde mopogore. To into, be idware konyruok. Kawuono e nyim Nyasaye. Gokinyi sama wuoye kodini. Awuoyo kuom Nyasaye madhi kelo konyruok kawuono. Sa okolewo Yesu nong'eyo ni dwe mar ang'wen e wik mar hono me wik ma Zaburi dhi time gik madongo. Onge nindo. Jomoko sepango dhi bet ndalo adek ok chiem. Moko dhi e bunge, gidhi lamo, moko ni e kanisa, ginindo. Ang'o miting'o? Ang'o ma in go? Kati dhi e bungu. Ang'o ma in go? Kati dhi dala. Ang'o ma in go? Kati dhi mana Mombasa. Ang'o ma in go? Kati sebuko hotel. Ang'o ma in go? Kati dhi Dubai. Live mandala dek. Konyruok ema wuoye. Awuoyo kuom konyruok. Owadwa. Adhi lamo kodi Nyasach hono. Sai mana ogola chieng' moro piny chandruok. Sama na winjo ni thuolo nitie mondo ng'ato kwa konyruok. Mirima noloya kod Jehova. Sama pi wang'a nowuok kod chonga. Sano na neno bad Yesu maduong'. Nyasaye no pod ok nindi kata sani en ka. Sama dhako moro nonene kaka chunya nonene. Na paro weche moko mane chando chunya. Sano ema narome kod bad Yesu. Kawuono e Pasaka sani. Me Pasaka ma chieng' moro kani yalo wach. Wach no maka kinde Pasaka. Kendo sano ema Nyasaye noloso ngimana. Na manyo gimana nyalo kwayo. Owadwa adhi somo munda lam kodi Yesu. Adek wacho kama. Joma gona siboi onego dhier nono nikech aseloyogi.
to ji duto mabiro iri onego bed mamor kendo mail. Onego ji duto ohero warruok ma kuomi wach pile niya, mano kaka Ruoth Nyasaye duong'. An ajachan kendo ok anyal yudo kaka akonyora, omiyo yie ibi ira piyo piyo, yaye Nyasaye. Wawuok kod jachan kod ng'at ma onge kama yude konyruok. Adhi lemo ni ng'at ma jachan ok chan mar mwando, chan mar weche matek mochano ngimane. Aneno ng'at ma jachan, yani piny omake, piny ogoyo mbi, piny ogoyo dhiero, kuma nyalo yude konyruok onge. Awuoyo gi jachan ma omiyo Yesu isando nikech en kuma nyalo yude konyruok onge. Yesu noneno ka piny obedo jachan, ng'ama nyalo konyo piny onge, piny odhier. Awuoyo kodi ng'at modhier ma onge kuma nyalo yude konyruok. Kawuono asingo ni Yesu, ng'at mane gi teko, yani ng'at mane kod nyalo. Owadwa iwinjo nade? Nyaminwa iwinjo nade? Be ineno wach minyalo terono? Be ineno wach machandino? Aseloso chunyi makane kamoro. Be isego chonge piny? Be isemako TV no? Be ine wi chongi? Be iseluongo nyithindo? Be isechoko jatich? Be isechiwo ji? Nikech jachien opango gimoro, odwa ni kik yudi, to Yesu kelo konyruok. Mano wuod Nyasaye yie. E wig Pasaka ne, me wik ma Ruoth notimo na hono, kata ine nyalo timni, sami nene bigo chonge piny, sami yie kod chuny ma iye. Owadwa awuoyo kodi, adhi lamo Nyasaye mar hono. Be ineno wach misemako, midware konyruok sani, kata bed ni tuo, to Yesu no daktari maduong'. Kata bed ni onge weche moko, to Yesu no daktari maduong'. Onyalo changi, onyalo gwedhi, onyalo tingi malo, onyalo paro dala, onyalo paro nyithindo. Walam ni Yesu, japuonj maduong', Nyasaye mar hono, Jehova manigi teko. Amina Ruodh polo gi piny. Asingi ni weche moko, owadwa na kod nyaminwa no, okalo kuom tembe mager, okalo kuom tuoche mager, okalo kuom lwenje mager. To lwenje gi mominyi biro, lwenje gi mominyo chwedi, weche gi mominyo chwedi gi bunde, weche gi mominyo chwedi gi nyoroche, weche gi mominyo goyi, weche gi ng'adni bura matek. Walami ka geno ni Yesu ni kod teko. Iselochone. Amen. Amen. Yesu silocho. Kendo ngimani opogre kod kaka in. Nyasaye no osemule kod lwete. Ma wuoyo kodi. Gokinyi masani en kaka pile Bishop Francis Opell mar African Revival Center of East Africa Kayole. Akwayo no Pasaka maber. Ubed kod wik maber, wik ma Pasaka, jogo madhie safari, Nyasaye mondo telnu, jogo mabro dong kwede magintie, upar me en wik maber ma Nyasaye time gik moko. Wiok nyalo wil, goyo erokamano ni jogo machung' kod injili, jogo machung'nwa e feya, jogo mamiyowa pimwa modho ka wayalo wachni. Nyasaye mondo gwedh lweteu, Nyasaye ogwedh fukeu, Nyasaye ogwedh kuonde magiwuokie. Kinde mag Pasaka kama, Ruoth mondo medumo kod more. Ubed kod odiechieng' maber, Nyasaye mondo telnu e wigni. Upar ni wik maduong' mopogre kod wik ma okapile. Gimitero ni Jehova emibro yudo. Ng'wono ma Nyasaye mondo umi, ng'wono ma Nyasaye mondo umi. Ibed godiechieng' maber, wik maber ma Pasaka, Nyasaye mondo gwedhi. Jogo duto madhie Pasaka, warome piny Siaya, piny Alego. Nyasaye mondo gwedhu, nabede piny mar Mwer kanyo. Kanye mabire chieng' tich abich, Jumamos, Jumapil, ane piny Siaya. Jo Siaya urita, ng'wono ma Nyasaye mondo umu. Amen. Amen. Amen.